Josiasa moyiengoro riwruok mar Kenya moja odhi nyime kod jiwo oganda jo Kenya mondo bioter dala jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro kuom nyayo siasa mar akwede rem chopo singo manomiyo jopiny kaachiel gi nyayo mibadhi. Kagilose kar chung'od bura mag Githunguri, jotelogo ma oting'o nyaka jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, Kaleba Misi ma Saboti kod Gathoni wa Mushomba mag Githunguri osingo mar rakore kod Ruto e siasa ma yiero mar 2027. Jotelogo wacho jatend migawo mar thieth Aden Duale mondo gwetao kalure gi mibadhi momiyo osuptende ma Nyawawa omenda mathoth mag SHA. Giseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom dhi nyime gi rocho ratich oganda ka tiyo tije obila. Ni moto. William Ruto, ile kitu ulifanya ukahadaa wa Kenya, sisi kama Kenya moja tuko tayari kufanya. Ukiingia kwa misa unanikuta mimi nishapiga magoti hapo. Akitoka church mimi niko na bishop. Akienda kwa sunroof mimi niko kwa sunroof. Akikuja kuongea na nyinyi anawadanganya mambo ya empowerment. Hatukai huko tukilia ati wao mnatoa wapi hiyo pesa? Si tumeonyesha mahali pesa inatokanga. Tuko na marafiki waki-empower, tuna-empower. We are saying no to William Ruto because he has failed the communities of this country by violating the Kenyan constitution and killing our sons and daughters who are supposed to be defended to become the future parents of this country. Ulituambia mama mboga atagraduate kutoka kwenye kiosk kisha atakuwa na supermarket. Je, uko nayo hauna? Alituambia mwana bodaboda atagraduate kutoka kwenye bodaboda anunue gari. Uko na gari hauna gari? Bado unasemaje? William Ruto, you are going to be the last foreign president of the Republic of Kenya. And the president who will come here after William Ruto, you will forever serve one term unless you perform. And William Ruto is going to be the example of the president.